Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakwara mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kaka wuono ni endo. Porwan ka indi gi engineer Juma the Boy. Ani dendano mari na chieno jamane mbele chiene mineno mbele emiyoko. Hapa ni bro kete machiegni kodi. Akete. Mondo migi winji masawa. Manya ka chopnegi. Chien kacha ne wawuoyo about Cindy Faka no wuoyo kuom Evans Kenya. Wachako wacho mare Dwar Clinton wach mabende no chako mako kacha chendo iluongo ni Nancy Official Nancy. Anu atieko. Yeah. Kawuono wanono wachako wachambua matin. Wach mar Aungo Wuod Awendo. Kod Rachael. Otuoma. Rachael. Iluongo ni Rachael koso Rachael. Rachael Otuoma. In a misebed ambassador. In one of the ambassadors mag LTN. Chien kacha ni ntier kaka nasetemo wuoyo ga gi Rachael Otuoma. Mondo mi be gibie Luo Trending Nation wago mbaka nikech gima timore ne Rachael cha macha gimomako piny. To Luo Trending Nation kaendi wakelo kuonde, wakelo gik ma momako piny kamacha. Tuo mar Otuoma ok en gimoro ma ji onego bed ni celebrate. En gima lit. Nikech onge ng'ama nyalo bedo state cha koher. Ma an korka kora, Rachael en ng'ama onego bed ni miyo support ahinya. Nikech ka nok en mana miyo motegno, mine mang'eny ok nyal bedo e state ma Rachael nitie. To setemo all those years, hapa ni they are around 4 years, right? Nyaka koro sani. Gin several years. Mane momiyo an naluongo Rachael mondo mi onyalo share that story. Maybe nitie kaka otimango nitie gik mopitia nikech ing'eni ya nitie jok moko ma okonyi kawuono kinyo kichaki nene. En ok odwa ng'eyo en ong'e mamo konyi makawuoni kinyo kiane itima ng'ano mano konyi to konya fuatilia ineno. Kobiro neno mani luonge no bire ne do konyo at least mondo wawinje achiel ariyo adek kuome. Mane momiyo naluonge. Ten noneno as in en noneno the side mar content. Noneno kagima maybe I'm just there to make content. Maybe kode. But ing'eyo kaka samu wuoyo ni LTN otin. But gini ni ka for years. And you never know who is watching where. Emo mine samana kabiro ka anonge gima nyalo wacho ge chwang no wacho no mari no we chwang gima wacha ng'eyo and I don't regret nikech ang'eni kuma wuoyeni ok awuoyo oda ma ok mirror. This is a camera, it's not a mirror. It's a camera. So I know that when I'm addressing I address the nation. That's why it's called Luo Trending Nation. We are addressing the nation. And anytime I give you an invite and you feel like I'm just making a content or maybe I don't have enough followers, then I stop it from there. But nitie gimoro mana winjo ma is a concern. Iwinjo? Iwacho ni koponi ati kokibocho. Ok ing'ad lweti, ing'ado koki. Omiyo koponi ati Rachael notamore biro e Luo Trending Nation. That one does not mean nika issue moro wuok so I don't talk about it. Iwinjo kata Cindy na atemo gocho ne okomako. But we went ahead and talked about aneno missed call, aneno kake manye. We went ahead and talked about the issue, right? Nyiso ni kopo ni kokiboyo ok ng'ad lwedo no te kogno kende ming'ado. Ka wiyo yugno ok ng'ad wite wiye milielo. Same to gima koro timore ni. Nitie issue moro igene wan mwanyalo miyo ji what is there. And we don't take sides. Wawache kaka en. Nitie gima sani dhi mbele ni Aungo Wuod Awendo. Nigi Rachael sijui kia oweyo Otuoma sani koro mako Aungo Wuod Awendo. It has been there.
akia kumoyae akia the course akia ngamoache mane mumi winjo ka ngamonega ge mob yalo tek nikech mob en nga when you talk about rumors, who is a rumor? Mane mumiyo wabire LTN kaende mondo mi wawinyi. Clip mana nena chiel en ma Rachael ogocho ne Pascal Sungu katemo lero ne. Ne chutho kata Aungo Wuod Awendo kia kata mana ode. No wacho ne en osetemo kata ni mondo me giwere go Otuoma but chunye otamore. In kaka engineer Juma the boy, brief me in ga TikTok an adhiadhia onjo matin ta wuok. Okay. Kane wachoni ochakore aparo ni chieng'ono nan live ando nanene joma noyao live no naneno en gima nowuok from nowhere nonwang'o kaka kawuono Rachael nowuoyo about family mar Otuoma ineno kaka jogo osebedo ko odampe ineno Rachael nowuoyo ma ng'ata noneno wacho family mar Otuoma nodampe gikia ni nyathigi survive nango giwacho ni Rachael Otuoma tiyo gi nying nyathigi manyogo pesa to kuom adier makende inwang' kama Otuoma ntie nyaka onwang' kaka o survive kode gi bwanano gi situation ma entie no ineno kopo niya onyalo post Otuoma mondo mi ji one situation ma entie mondo mi onwang' kony kaka onyalo konyogo Otuoma mano well and good nikech in iparo niya ka owei gi ng'ama chalo kaka situation mar Otuoma no owei ng'ama chalo kamanero to ogimi kila kitu in kanyo gi kian ng'ano chiemo nade joma konyi bende ok nyal konyi kawuono kiny orucha ok bi konyi ineno dhano ol to onge ng'ama rach ka dhano mineno ne dhano en ng'ama rach dhano en ng'ama kata sani obiro mi 50 bob bang'e ndalo moko ibo winjo kwacho ni en mokonyiga eni mokonyi but in iwuon in ng'ama nomi 50 no ibro in go ichunyi wacho niya ng'ama wacho no konya no miya mana 50 maybe no nyiewo kata mana chak dichiel orumo kamanero ineno koro Otuoma wuon en ng'eyo gima opitia ineno opitia gik mang'eny koro kano owuoyo wacho no ne gino dhi viral dhano ji mang'eny nowinjo bang'e ka ji nosewinjo joma nokawe kako kawe joma noketi kako oketi then ok ang'eyo atai mane chopo makoro gichako gimanyo Aungo mar Aungo Wuod Awendo ma oyaw live to joma noyaw live no niluongo ne nitie nyako moro ka iluongo ne V something V apanan kod clip no ka nyawanga nini kane giyaw live ana wuon nadonje live no negi anya a request e live no nikech nadwa penjo gi niya to gima giyaw gini gin gi evidence seche ma giwuoyo e wi Rachael giwuoyo e wi Aungo ging'e maber situation mar Aungo sanie ging'e situation mar Rachael jogo duto to ok wanya wacho niya ni gine ni maber ineno jogo almost the same don mar nani ten mar pele mar Rachael en ma pele ineno but gin almost koka ne giwuoyo kanye ana wuo na request mondo adonje live no apenje niya ang'o madhi mbele manyoro Rachael koko wacho niya kaka osebedo dumped gi Otuoma unu ng'eyo kaka unu ng'ama tuo machalo kamano kosa ni kendo bokuru uyaw ne live ka ga Aungo ta Aungo be sani pod ni gi lite chunye nyocha ko owito minode jogo no wuoyo marach ma ana wuon gini an wach ni kanyalo wuoyo an ng'en tie seche moko weche gik moko ma dhano wacho mag ujinga mano kanya support ineno
joma noyawo live no nowuoyo marach magine maging'eyo kaka Aungo nonego minode, ni koro giwacho na Aungo nonego minode nikech Rachael. Ni mondo mi oneg minode mondo dong' gi Rachael Otuoma. Ineno. Ne giwuoyo marach seriously. Macha cha to ok en, ineno macha ok en kaka address ng'ato. Kopo ni an gima temo gima daber na niya. Kopo nitie issue moko mag family inago. Ineno issue kaka inago ma ogin issue moko ma delicate. Moko onego bed dhano nyiere, ok onego dhano wale, ok gicha Mondi yudo muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash ne baro jen kacha moli ene nyalo paro moli ena kwayo gwen Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation kaka moko ma wawuoye mag Evans ginika ineno maka gin issue moko ma delicate seche miwuoyo ma koro gichwako Otuoma nini Rachael ni nitie jok moko manyalo withdraw manyalo we konye nikech upuzi inago to gin to ing'e ni gin gibede TikTok okinyi godhiambo gikoso gima gitim giwuoyo mang'eny e TikTok nogo be ok chulgi ka giwuok idhi lornegi nyaka dhoudi iloro negi dhoudi sechego giseketho nying ng'ato aya nitie joma nyocha waamua dwa konyo Otuoma giwacho ni ng'ani wadwa wakonyo ng'ani to pesa mwakonyego ni okawo tero ir ng'ama chielo giweyo konyno ineno ko seche mag jomoko se withdraw we konyno jomago pang'ang'ani komigi ting' ma Otuoma nigo be wang' ne ginyal ok wang' ne ginyal ineno mama nok pitia matek to ji duto te issue no gimomiyo insi ni issue ne delicate Otuoma en dhano ineno nini Rachael en dhano higni mosebedo go Otuoma go kamanero kalure kod en gik mopitia e wo gombo winjo maber to nobed no jawe Otuoma ne koro sewe Otuoma koro en owuon en monyalo amua niya an at least kopo ne anyalo winjo maber side maka to Otuoma be nyalo winjo maber nyalo dhi mbele gi winjo maber kaka no winjo maber pile an aneno kanyero onge makosa en monyalo yiero to pok owe Otuoma ma dhano wacho no we Otuoma pok oweyo nikech ne be no weyo dhano ng'ata na dosene no weyo ng'acha pod omako ma pod otimo ang'o ma gin go together otimon everything bwana cha aparo ne en bwana miluoko irwako itimo ang'o ipidho mago duto pesa to chopo atae ma ng'ato wuon nyalo dhi online ma nyonga gi mia mondo at least mondo nyithinde otim ang'o ochiem chopo atae ma jomoko dhi machung' nyaka barabara kwecho mondo at least familia ne owinj maber to Rachael Otuoma en seche ma en kae ni en gi ting' inano en otegemea joma miye support nikech en gi ting' matek rito ng'ama chalo kamano ok yot rito jawod ok yot ng'ama pok orito jawod kata ng'ama pok obedo jawod ema nyalo yawo live moko bukre yawo live moko mofuwo inago to timang'o maybe seche moko gin gi garage to garage kopo ni nitie kinigo to kinyal tero kama delicate enough emomiyo no kawacho an to kendo akawe serious but akawe yuma mos mondo mi kik otimang'o kik wach ni nitie gimoro mantie iye kanyero ok adwa niya ni Rachael ni dhano abandon Rachael nikech watimang'o wawacho ni wasupport joma gik matimorego ineno ok wanya support gik moko matimore mondo mi jomoko chunygi ool gi konyo Otuoma ng'ama chen ng'ama kopo ni owe kony sanie tin ng'eyo kopo ni ng'ato bwana cho bedo abandon to ng'ato ng'eyo koro ok wanya support gireno
ko an anyalo wacho ni joma wuoyo e wachno mano wuoyo e wachno mawuoyo marachinano gikwongo gibede e piny mondo ginona ne wachni maber kamano ae dho na aonge evidence ok anyal golo evidence mare Otuoma gi Rachael Otuoma gi ni Rachael gi Aungo kama giseromi ineno abe na winjo mane live no ta join live no to nadwa ng'e tie wachno kopo ni gin gi evidence ko evidence mana penjo gin to un gi evidence jogo noto mayany makata mare Bazenga mami berbere ineno mokwongo akwongo awuo kuom Aungo wuod Awendo gi Rachael jogi share character di achiel Aungo en jamana Rachael be jamana mano character di achiel character mar ariyo jogi strong te gima timore ne Rachael cha kata nyako ma samoro go pere kani ok nyal an kuma Rachael nitie cha noinga emomiyo wachno an ok anya wuoyo marach ok anya support walo moko manyocha dhano wale TikTok mimanyogo followers kosemanygo followers to en kiny oseabano nino weyi kendo kata makikwayi kata mana 50 bob ok onyami Rachael gi Aungo wuod Awendo jogo strong. They are very strong. Kabisa. We have to accept. Aungo dok ngama strong gimotimore ne cha ng'ato de poko heal nyaka sani. But Aungo strong inyalo neno ko wuotho go siepene gi miel otimore nade. Jowacho no nego ke otimore nade everything that is there. Makata an kopo nitie gik moko ma an ninano kopo na nyalo winjo kalore gi mirima mango. Ineno. Either an abe anyalo amua mondo mi adhi mondo awuog e piny ka mondo awe winjo gik ma chalo kamano. But kalure kod gik ma osebed ka iwacho kuom banano. To bano ka en strong en otimo shughuli ge seche moko anyalo wacho niya anyalo an gosiepe ga moko anyalo wacho ni bwana ok wadhi wang'iya ne to wuod Awendo cha kawuono oriyo nade kidhi seche ma Aungo ka onge show kata mana sanie kidhi e ode ibo nwang' ka en e ode en kende to seche ma ng'ato kende ing'eyo kaka entie imagine bwana no en ovumilia kama nero gigo mowinjo to wuok gi konie shughuli dhi mana mbele ineno Ji ariyo go kaka sekoni they are strong. But nitie gimoro madwa na wachi nitie gimobiro ne TikTok an naero ga the live e TikTok to naketo ga topic moro to ji discuss na wan ga gosiepena machalo kaka Rachael en mani koro Rachael no biro Kenya to ambi ng'eni an hustler koro Rachael ne dwani kako biro no koro wabiro tiende kanyo nyaka ng'odoge tan hustler amanyo ni awanga chama ng'ogik machalo kamano koro nomiyo Rachael ochwanyore matin but pod aonge gima dhara okore karachiel nikech gine jok mon wabedo go ga live koro ni yuro kana dhiga live but with time live no dhi okethore ma gir content cha ji noweyo ji nochako yenyo ji nochako kuotho and mane momiyo samoro neno ka donje TikTok taneno gimoro matimore takawo part moro record matin taketo negi mondo ging'e ka gimono gitimo no ber negi ipana ang'o miyo ng'ato wuoyo e TikTok to koyudo ke record to yanyi ochwanyore kodi nyiso ni gimono timo cha ok en gimo nyalo ng'iyo didi madiriyo odwa gima kalo en odwa gima kosemie followers gi viewers to dhi orumo kamanero ki record to duogo chwanyore we nang'o me record ma ok odwa ng'ama wuoyo e social media ma in fact TikTok to hit molo kata YouTube kabisa nikech inya yudo ka ibet kanyo to 5,000 people are watching you at the spot meso manu news ma strong maningene seche moko ilo kata mana local radio stations moko kata mana TV station kata mana TV station moko miloyo because TV stations mondo me yuda ni koro gichoko ji 5,000 watch kada chielo ok yot but yudo ka ng'ato ochoko ji yudo ko wacho gimoro ma
okonyal ye mondo chako ne ken. And that is why we brought LTN. Mondo mi be samoro wa reflect gimiwacho waketo ni matini chake neno. Nitie issues moko monego bedne ng'ato dhie mos. Akonoga kata mana fans wa ni weche madhigi sana. Sana chalo politics. Weche madhigi relationship werigo kabisa. Wach kuminyalo modong' werigo. Ineno kata mana wach Clinton adwar mono wacho motenore gi Evans Kenya. Official Nancy ka ohero ni kinyo chako dok ne Evans. Wan waonge gi option. Injo gimotimo. Then nitie jok moko ma gin gi chir moro mar Satan. Chir ma ng'ato nyalo yanya from nowhere. Nawinjo ka Pascal Songo wacho kachacha ne nitie nyaka jomichulo. Parane ni ing'ama wiye ler ichuli mondo yany ng'ato. Ichuli mondo donje e issue ma samoro no kimakorigo kata moki mano kwanza gima wang'o ya TikTok ka issue ma in yonga in winjo ka ng'ato wacho niya ni ng'ane gi ng'ane obiro kama in koro nikech koro ionge followers ionge viewers in gi followers 1000 iwacho ni ma nikech in wang' ka joka gin celeb in dhi yawo live kise yawo live timanyo chokra moko tibo ijaso nini ijaso platform nino. In fact nyako no iluongo ni Lady V ineno Lady V emano yawo live no Lady V Nyasoja mane eni mano yawo live no to kawo manyo chokra moko to jaso kanyero ko chokra ge mane yenyo kanyero to timang'o to chwako wacho no. But ngeni kiwacho Lady V Nyasoja nitie live moro mana timo gi Aungo Wuod Awendo monothono nandike ne gimoro scandal Sunday or something. Then the same Lady V Nyasoja ma Lady V Nyasoja makawuone wacho ni eti giwacho ni Aungo Wuod Awendo onego chiegene eni mano yawo live mapena bengeni gin ejo one of those people many wacho no miyo mane miyo cha stress koro ngini wanya kete on the other side maybe nentie kaka na odwara Aungo Wuod Awendo to kodonje box mane gime kata na wuon netama nikech nadwa penjo wach ni kama wach ne oae to gimia nafas nadwa penjo niya to un issue mudonje ni un gi evidence ineno kose nitie ng'ato ka emadwaro Aungo Wuod Awendo to otamore donje Aungo dagi donje box ne emomiyo uyawo chani to kana chako kamanta yanye magi to mago ka giseto mato gimiu tato gigola ineno kata mana to mar Aungo Wuod Awendo it has been contributed by several things. I was a frequent visitor of that house. I was their friend. There are some issues that I could hear mamoko ben wadhi nyaka live nyaka issue mar Lady V Nyasoja ni I solved it. Manzo no se obo sega bedo involved life mar nitie kaka Satan nyalo tiyo kodi kata mana mar tiye kod ng'ato ma ng'ama chiegi osetho embe chake chimbe like generally what are you in for ngani tie gik moko masa nokone ni Satan nyalo tiyo gi ng'ato like Satan nyalo tiyo kodi to in very innocent like ikono kona ng'ano ni bwana yin kinyo kicham then that person has died. How do you feel? Manyo Satan otiyo gi lewi iwinjo ikono nyathi moro ni bwana yin gimoro mar ching mone timre ni owuok irito thuol kae which means ni jachien tiyo kodi you are an agent of the devil. Jachien osenyuol kuomi ko no preach gospel mag yo chien mag Satan and gino kawache gi feelings and I don't wache ka ng'iyo maybe side mora and Rachael na chako kawacho kochecha ne Rachael siepna but aseluonge kata interview molengo koro koponi ati nene is a matter of giving support and Rachael no koninga me support but ma koro ng'e ng'ato ni ati ne ng'ani osiepni ng'ani ok osiepni kata the other time na wacho ni Aungo Wuod Awendo okwalo thong
Iwinjo? Yeah. But eno siepna. Eno siep. Ang'eni ng'ato ang' ne dhi comment kanyo ni Aungo siepo mari. An awacho ga truth kaka en. Kata kopo ni ati okiwinjri koda, to nitie gimitimo maber, abiro puoyi. Yeah. Seche mitimo maber tipuoyi, seche mitimo marach to bende nyaka wawach mondo mi kik wach niya, ni ng'ane seche motimo maber to en itimo ang'o? En iwacho ber neno. Seche motimo marach to dhano kuoye. Ka LTN en ofuambo to keyo, oketo gimoro amora, obed marach, obed maber. Oketo ni in iwuon mondo mi ne kakikawe. Issue issue en ni wadonje TikTok. We are yearning for fame. We are yearning for nitie gimoro ma jomoko wacho ni ng'ane to waluoro. Oningo luori e content. Iwinjo? Yeah. In gi content ma ka ng'ato dwa wacho in gi content. Nitie jomohero content mar Mr. Kede. Ma Mr. Kede. En kako biro to dhano. Nitie jomohero content mar Pascal. Pascal Sungu. Nitie jomohero content mar Mr. Umari. MC Umari. Kata Umari Nash. Kata ma Mali Safi no. Mali Safi. Obiro to be eno kodi to dhano ere. Kata bire live ne to luari to pod ji ohere. To gi ng'ama dwano eno chono ng'eruok. Iwinjo? Like eno kaka issue moro matin ne to sedonjo. I also hate ng'at moro kaendi onga maduong' seriously en US. Akeni luonge ne kene ng'awa. En obiro to yanyi matek kabisa. Ni en gi minya luonge ne en ni ka expect luonge. To dwa yanya gir mamau. Eng'e mamau ne. Ya jama chi luongo ne ng'a. Beno yanyo kata mana negi yanyo kata mana goriek ka kokethore gi ng'ane. En ng'ama dichuo. En kodonjo iluongi akeni iluonge nao ok weni time chieth meru sundu meru magi ang'oge like macha ng'at man gi nyithinde bwana ng'ama duong' ng'ama duong' ishare ni live mondo bi yeny koro idwa ti kodi ni imagine in itiyo kodi mondo bi yeny mondo yeny ng'ato be en odonjo baka odonji e person ana go mbaka kata mag family mag ji mise kele mbui. Iwinjo? Yeah. Kaka mono chiwo koth okelo cha. Macho yiena wacho. Mono nyajera, Lavenda nyajera gini gi joka kevo nokele social media. Yeah. Oyiena wacho. Kawuono mwa wacho mara Dwar Clinton en gimobire social media. En mbui. En mbui. Okanyal tugore ni ha. An kata Evans Kenya ji nosewacho ni okete gi miyo otimore nade. I could not dig deep into that. Nikech evidence kod mondo mi obed e mbui mondi makata mana kiwuoye to dhano neno gimiwuone en gima die. Evans osebedo siepa, Evans osehoste ode, Evans osetimone gik mang'eny. There is no day masepimone kata ng'ato ni ng'acha chal gima miyo keto kata nago mbaka kata napenjo ng'ato. I don't have that permission mondo apenj ngimani. An ing'e ni sebedo siepna to kata kawuone ma ng'ato penja ni bwana engineer odak kanye. Do I know? Akia. An ang'e ni waromo kodi e kamera, we do our things, I go my way. Mano kelo luore kinda kodi. Isenyombo pok inyombo unless ne wacho na e kamera. But nitie jok moko ma they want to dig deep into someone's life. Iwinjo? Gidwa ni gitieki nyaka en mornen mondo mi otieki. Kwanza an kopo ni wacho ni Lady Vino nitie issue mo mano makogi mane omake. Kara aduoga ng'e Ajijazia gini ene live mano yawni. Live ni ne ko yawe nono. Live ni no yaw ni gigi momiyo. Ineno issue we monda wach ni gimoningo be ne okawachiga. Ineno issue mar Lady Vinyar Soja and maybe some other ladies monoluore. Yeah. Gini nosekelo pogruok e kinda Aungo gi Jaber Nyaronagi for not more than not less than twice. Kwa hivyo en destroyer. Mar ariyo gini nomiyo nyaka Aungo Wuod Awendo mosiepna omadho sum. Nyaka chela ne. Donge gin mana weche gitu. Kendo chako rito Aungo neno live ni bwana Aungo can attest to that. An nadhi od Aungo. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela.
Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Monde yud kazi ya msalaba kod Liz Nyaseme kaka skiza tune mari. D-Star, abora chela chel star, ochikwaria dek hash. Oteni, usuni kod LTN, Luo Trending Nation. Ineno, anabedo kadhe ka Aungo for several days. Ng'at mene wacho wachne mane en ka donjo ot kanyo ta winjoga. Ok adhi luongo jomoko nyaka chieng' moro gimbe gichak kelo issues gi ka. Adona wacho ng'ama issue ne osebiro ma en Lady Vinyar Soja. Lady Vinyar Soja ne niluongo nyinge. Mabe ana wuon anto na join maneno an given ano kawuo ana join magi yanya nyaka engineer Juma the boy no join live no magi yanya magi blocker kendo ne gianya yenye madongo manyaka nani Ajwang Junior makoro donjo to pinyiso to ang'o muyanyo ne engineer Juma ayenye madongo dongo kamano ane gianya nitie issues moko. It is high time wajuluo wachak bedo positive. Iwinjo, critics okrach. Inyalo criticize kata mana LTN. Yeah. Because we know very well that from criticism we can grow. Sani kiwacho ni Bwana Umari no timo interview kuma koko ng'enye. Nyako chandwa next time wamany kuma space. Nyaka, hey. But you can't go into family life mar someone mabe is struggling somewhere just because maybe you are abroad ilwoko sande kata maybe you are abroad kata watch kata ni engineer abroad kata ina siwinjo maber. Epani Nyasaye de mi teach kata de mi yore medhe go loka mondo intimidate jok moko mar an iluongo ni less fortunate. Nikech ang'e maber ni onge ng'ama nyalo mor mondo bede late. Okay, yeah. But you can't use that. You can't use a natural phenomenon motimore na. Nitie gik mane makelo kenda. Iwinjo like maybe adhi dayo moro maduong' anyuomo dayo no ke otimore nade. Mago are issues to be talked about. But ere kaka idwa discuss ni chiega otho. Like chiega otho, it is a topic. Topic ma kendo yawe ma iwacho niya geno giwacho niya ni ginego ne Aungo nego dhako nikech mondo mi odong gi ng'a mondo odong gi rech. Ineno. Aya, nichako giduogo giwacho kiane gini maging'e agulu Aungo sega bedo kadonje. Yani macha ne en gimo mopangi. No. Nitie issues moko manyalo bedo discussed. Agulu mar Aungo Wuod Awendo is just a musician as any other person. Onyalo manya agulu. Mago issues monyalo we kata nanya penye awuo mera wang'ni tedhi maber. Be ni donje agulu. Mano is an issue. Illuminati mago gik ma ji donje. But koro ng'ane magi manecho Bwana ma is a strategy motimore ne ng'ato. To yan an koken an kama no donjo na malit. To ka ineno ni no macha kiana sujine nyochi segolo dhako kafara sujine nego dhako mondi dongi ni mane gi mano ane kanya donje live nikech ane Lady Vino anane ganena. Bwana nitiere mon moko mofue TikTok. Iwinjo to mon mine no fue TikTok gi gine mine ma gin ginyalo yanyi to in ki yanya chiel kama olokore je neko. Oyanya. I was talking to my friend Bella. Nakone bwana uru yanyu yiko kingeni ino kinyal yanyi. Iwinja.
nikech kawuono in yanya gi wiya duong'. Nitiere ng'ama ong'e sichi mabiro ndeko ni mana matin kama. Winjo? Nikech onge ng'ama perfect. An bila no yanya. Then some days ayudo ka ng'ato yanyo bila ni nyathine nigi sickle cell. Maning'eni kuma should not be touched. But ng'ato dhi bedo gi freedom mar touch kaluwore kaka dhogi helu e mbui. Kaka dhogi reto. In ineno od ng'ato, nitie jok moko ma ineno od ng'ato kadhi maber idwa ni tim od ng'ato ne midwa ni many go content. An joma manyo content gi family mare gi family ma ng'ato mane jok ma okanya winjra go. Family. Okay, wawach ni waduogi wa narrow it down. Rachael near relationship da Aungo wuod Awendo. Ere kako makore gi nyar soja. Nyar soja nyako chane nyamin gi. Koso Otuoma nitie kako relate gi nyar soja. Just to ask. Koro wawach ni koro ne en kanyo. Ngeni nitie gimoro manyalo dhi mbele ma koro ipenj ni okay, en kaka en no. Ere kaka gino makore kodi koro. Dongi be apenji mokwongo ka wane topic mana ni mare joka kania ere kaka sini yuak nia ne owe Evans ang'o magine kindgi dongi nyoka penjo ema penjo to dugo yudo ne Cindy be ne konyo. Koro nitie connection. Koro koywag ni ng'acho. Okoywaga ni owe Evans. No, en oywago kony mane. Oneno ni ka ng'acho owe Evans to kata en chal ka gima gichodhi. Gicho ya kuomgi. Duto te. Ineno. Mane issue mawa nono mwacho niya ji adek gi nitie connection. Jo ng'ato ywago kony, ng'ato ywago already. Ji ariyo ywago kony. Konyo dhi. Emomiyo gino chopo kama ochopeno. Koro mare Lady Vini gi Aungo gi Rachael obende kwanyalo penjore kaka penjo ma wapenjo kapok wanwang'o evidence mag jogo kwanyalo penjore niya ento gino litne kod ang'o nitie gire moro ma Otuoma odhigo ir Aungo kose nitie Aungo okawo gire moro odhigo ir Otuoma ineno kopone onodwaro Aungo to Aungo otame emomiyo owacho niya odwa ketho ni Aungo odwa yona Aungo live mondo kethne nyinge kose mano pod nyalo bedo kamani pod nyalo bedo nodwaro Aungo koro owacho oneno niya kopo ni otiyo gi nyinga Aungo nikech Aungo notamore to Otuoma Rachael nyalo were go Otuoma mondo Otuoma otho. Ineno. Kopo ne ayudie live. Kiwa ne ng'ato kawo chiegi en gima understandable. Yeah. Mano winjore. Macha jaodi. Though ni personal issues gi okoningo be ni kele media but jomoko solve gi kamano mano is their way of solving. Au kanotemo solve gi mapano be no miye issue mare magutego no miye issue mantie account no bedo suspended ineno nikech solve issue mag uteji watch out to koningo be bedo solved a social media. Jaja uka cha dong nen jantie dire maniluongo ni jaja uka mage gik mano solve but no bedo ban kalore gi family affairs mane oingilia but kata kopo ni to gibed discussed okoningo be ni gibedo discussed as social media tayudi kiwacho chiegi iwacho nyathini iwacho nyari iwacho wayu winjore in gi connection to mai donje issue mok ni kata ingene kopo ni ati yudo platform kaka Luo Trending Nation wan wanyalo wacho ni macha platform Luo Trending Nation we believe kata we want to keto hopes ni in some years coming maybe en gimoro manyalo dongo mobed online media maduong koro pass information koro wan wanyalo wacho ni pass information donge in an individual kaka engineer Joma the boy ichako discuss order azuhu to kadonjora kodi okatimo an mondo mine kata ni ati ni awacho od ng'ato
kokete mbui to nitie kako ingilia koda kaka nakono bila ne onyuol gi joangla nikech no otemo pinga e ground ni wach mana wach mar pesa gima kata en okomakore kode iwinjo ni koro ne en one of the committee koro keto ni en motek molo jok molinga en kimbele mbele en yao live en mano yao live en kimbele mbele kore mono miyo adonjo ne to that extent mabe jomoko noduogo donjo ne mokala an ngentie moko mang'eyo to aduoga come to my senses aduoga lengo to nitie jomoko monoduogo odhi ochuone mayecha koro an gima danga kwa ni ati a social media ka it can break and that it can also build anytime let us try to be positive because angeni sani Otuoma doctor ngato biro hudore ka gi 100,000 why don't we give that 100,000 mondo survive go ang'o mi waero liel Aungo wude wendo en ngama sani donge nyathi matin we should look at ways mikonye go inya kata mana pango ne show iwache ni bwana pango ni show kama ogo show ko kedwa mie pesa cash pang ne show anya paro ntia time moma ni penjo mani e record ni moro mi penjo nia i penjo ni diere mane nyaro na gi otho dhano no olre kanyo kang'wen ma ng'ato ne wacho no Aungo ne gidhi kanyero bang' Simba nyaka miduong Mondi yudi Simba nyaka miduong kod Hannington mondi kaka skiza tune mari D-Star abora achiel star ochikwaria aboro hash miduong wilayo Simba Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation bang' iko ging'e maber ni Aungo nodong' nyathi matin Aungo nigi lit ineno bende nitie ng'ato mabe seche moko wuok ga madhi malime bende nitie jok magone sim ana wuon atimo uchunguzi ma awuok madhi e od Aungo ineno anyalo nyisi niya joma wuok madhi limo Aungo ineno tin Aungo mostly bede odno ma ana wuon anyalo kawo time mag wuogi kod bwana miluongo ni Brian Bugo wawuogi mwadhi mwabudhi gi bwana no kata nyaka saa 8 otieno i week ineno i week nyaka walim bwana kata kok diriyo to didek to seche mwadhi kanyero wawuok kanyo kata mana saa 8 ama wawuok saa 10 ineno ama seche moko wanyalo budho mwago mbaka mwachopo kinyi to watimo kama nikech bwana no wang'eyo situation maengo emomiyo kanyo cha winjo ka jomoko luwo e nyingegi nying bwana no gikia kaka bwana no chiemo gikia kaka bwana no survive kako nini kako nyaka nyathi manowego owegi nyathi matin to nyathino dwaro akore dwa chiemo in ng'enge nyathi matin kaka chal tema ng'ato pod biro ng'amo dhoge yao live ni huka hun kech koro maybe ni seteme to otami sani otnene ineno haya Rachael Otuoma en wuon en gi gik modwaro anyisi ni ochako seche ka wacho niya Rachael Otuoma ni opitie gik mang'eny ineno te en dhano en seche mo ofil niya odwa manyo ng'ato ma at least nyalo timone achiel ariyo adek nikech en dhano to piny masani be idake dichiel gima kinyi kia so long as ni Otuoma orito Otuoma obedo ni sawa oko abandone en sawa onyalo timo gima ma en wuon nyalo more en dhano en gi nafas en gi thuolo nikech ok en kama entie sani higni gong'eny onyalo timo manyalo more tek ni Otuoma en e position maber ochiemo orwakre pidhe kaka ero kakineno kako neno obo winj maber en dhano ko joma donje life mar jogo ana joma donje life mar jogo koso tich ineno to koponi kanye manyocha gidware chai gitem kama chielo no chai ber to bed chai ma legit obed chai ma legit ki kaw issue machalo kama chai ber
chae ber. Jodhuro chae ber kendo chae mit. Cha TikTok kata nairo chai. Omit. But obet malejit. Malejit. Maonge gimo ma ng'ato bro wache marach toki. Obed chai makata ka kinyo yaw live. Ka ng'ano nitie. To kiringi ok iwuog e live. Ok iringi. Ok iringi. Mana dier. Iwinjo? To gima ng'ato bira ni mondo embo ng'e, iluongo ni they are suffering from what we call recognition syndrome. They want to be recognized anytime, anywhere, any place. They want to be recognized. So that recognition is really disturbing them. They're iseneno ng'ama kata ji oling, yani kata ji oling onge gima ji wachi, oyie kod duonde mondo ji ong'i chien. Mondo ji ong'i to ng'i. En minya yudo kata ka solve issue moro ma serious kata nyathi onge kata school fee. To nikech pok owuoyo, iwinjo kata konyiero. Yani mondo penj mana ng'ama nyero. Wada to bokanyiero marach. Yani mana mondo ji ong'e ni mano ng'ama kanyo. Nentie. Mane kore ema chalo issue mare. Lady Vinya Soja and the group mago gik awinjo ka kijende na kawacho ni maga gik me wang'o kucho. Nase nyiso ginia, na record ma nyiso ginia, anyise niya Lady V chokora moko platform ne ka giwuoyo go nyinga Aungo gi Rachael mainso ni agikoso tich joma wuoyo gin joma odenyo mokwongo en afadhali en maybe odwa famous odwa followers joma wuoyo go gin joma odenyo mayenyo go gin joma odenyo dhako dichuo maduong' ere kaka wuok to biro donje TikTok niya en onwang'o ka iwuoyo ka nyero ng'ato yawo live ojoin ng'ano en emong'eyo ong'eyo ka ong'eyo koma ka ng'ato kose gine mane ginego we monda koni ok ne joma wuoyo te odenyo te jomoko ma bende gi pesa makata kochako tango nitie yudo ka en gi pesa but money is on the wrong hand. Bwana tie joma nigi pesa lakini joma ne ni platform ma Lady V maka joma odenyo dong' na donjo kayacha jomoko nigi pesa kata ka neno ng'ato kama to wanyo ng'ato nigi pesa but joma ne Lady V oyawo go live man mi yawo gi ji 40 jomo yieng nya donjo live ma ji 40 live man mi yawo gi ji 40 ni dwa ketho nying ng'ato gi ji 40 mago joma odenyo dong yawo kata live gi ji 12 taka na gomba 12 lakini kopo ni wacho gimo maber to ka live no nyalo nyuolre makeli ma ji ji bede te in ikawo joma odenyo iwacho go gik moko mabe an gadier gino no yawo ka ni gi ji 10 to koni kech koro jomoko ne dwa temo winjo to jogi be wacho gima make sense ineno emiyo gino no medo nyaka ji 40 maduoga penjo niya to dikaw ji 40 ni dwa yawo go dwa ketho go nying ng'ato ing'ama wiye tiyo ing'ama wiye lera dier joma ikaw jok moko mokoso tich joma chokora ma yanyo ape in ng'ama odenyo ng'ama oyieng di donj kan dwa yanyo ng'ato iseneno ng'ama oyieng ma yanyo ng'ato e TikTok ng'ama oyieng en obet kando to joma odenyo ema yenyo ka ne an gima dang' awachi nasewacho tachaka nuoyo watemo uru bedo positive however much we are negative but let's try to be somehow positive. Ng'ato nowacho ni ati if you cannot make it good then make it look good. Ito maber, maybe you cannot make it good but make it look good. Jo TikTok waerunde but gini korutere kumarach to ni jok matere kumarach ema kang'o yudo kikawo ikete LTN unise chwanyru kod ichwanyri nang'o gimine wacho kokimer keni wacho odiochieng live moya odiochieng gimi wacho kokimer ichwanyri nang'o an gi wang'o anyalo wacho niya anyalo wacho wach mogik anyalo wacho niya Lady V iluongo ni nyar soja apantie ni mama record ma post ka penjo ginia to maybe entie gimoro machielo to emomiyo uyawo gini nek gidwoko ane uyanya ka biro ng'iyo to ang'o momiyo utimo kamano ane ka idh live ma jomodenyo abiro yenyo kanyero abe ane gira mo mathine miyo ko seche moko
kopo na winjo kama etamanyo LTN channel mopuodhi to wabiro wan ka wawache kaka en wabiro wago mbaka ineno jomodenyo ema dhi e TikTok to joma ni gir gimo matin imanyo LTN channel mopuodhi tubiro tugo mbaka tumigi advice ka gihero to gikaw wan okwayanyu wan wamiu advice kuhero to kaw kuhero to uwe to kopo nudwa ran to yenyuru e TikTok akuyenyono obro ran an we monda kon Rachael Nyamigori. This is my word to not Rachael Nyamigori, Otuoma Rachael. Yeah, Rachael Otuoma. Ge Aungo Wuod Awendo. Yeah. You are lucky ne ji nyalo wuoyo wiu. Twe uru manokanda. An nayudo ka Rachael Otuoma ywak. Owe ywak. Otwe manokanda. Ywak go biro kelo stress mang'eny to sani kopo no we Otuoma. Eka ji dang' wach ni dongu neno. Nwa wacho. Koro Rachael mago to tembe mabiro. Anto LTN ni dagi bire dwa go mbaka ka iwuoge jopiny but ni tamuri sawa we had advice gi kuma intiere no advice ineno anyuola eri wacho ni anyuola will always come kise fall down an gi mamwa an gi father na mana do biro Nairobi nena fight irwa timango Nairobi en gik mang'eny Anyola will not allow you because mama will still see you to be that nyathine. Injo sani an Nairobi kama mwadwara ma serious. Ya wadagi kisedhi ndalari adek. It's a normal thing. Ni mine chabe ose manarome. Mano se rome. Mabe ka jirwe chako ni ok chiem kama tobe. In fact ini makendo ine nini hawa to ine baje Nairobi. Ineno. So anyola ok nyal chunge ng'ato. Milele na milele Rarely. Oknyal. Kata sani mikau negi Otuoma iter negi. Gibiro mang'e kanyo gichage we. Gibiro we maku kendo end up kata nani. Kendo ka gise we, ine michako bedo blame. Kokitero negi, gichaki bedo blame. Kiwuotho kode, ibedo blame ni loso kode pesa. Dangi we, ichaki bedo blame ni ichame kasterenge we. Seche miwacho ni loso kode pesa ni, to pesa ma feed bwana no begi kia. Ok gior pesa no. Anyuola umbe bedo joma beyo. Anyuola obedo joma beyo ok nurito ni seche ma ng'ato nigi shida to ubolo ng'ano wuoyo wiye marach uwe ok udwa bedo joma straight forward ka ng'ato setho urito ko udwa laro kode nyaka pesa liel mane tim anyuola. Unjo TikTok umbe bedo joma beyo. Jo TikTok bende gimoro amora ok chai kudwa yawo chai ng'iuru chai ma genuine weuru manyo chai kama lit nitie. Koro watieko ni jok manyocho wacho wechego utimo marach. Jogo timo marach ube maru biro. To un very lucky. Gin wang ka joma ne wawuo ingen chieng'ono in fact chieng'ono ne wan gi Aungo wacho niya to joma wuoyo nyinga ingen niya an seche miluongo nyinga an gi marekodi an go authority mar biro kawi materi kamane madwaro ineno an go authority seche miseluongo nyinga mondo idhi igol evidence adhi araketi akawi kamaneno ye anwang' kionge evidence idwa timo nang'o inyalo chula iwuoyo nyinga ineno ko chieng'ono anyiso Aungo ni bwana weri gi jogo owuo kiki donji manyaka akaw nyaka simbe kodwa login maisena pana weri gi jogo emomiyo ana wuone manamwa na donj mona winjango gima timre kanyero ka donjo to gianya ero no winjo mo were gwacheno nyaka kawuono ineno ana nyise ni weri go joma wuoyogo mago joma koso gima gitimo wegi giwuo to giwuoyo nikech gimomiyo maybe oorgi to joma ooro gino gibo duoko negi wach ni ng'acha wanwang' ka ok shughulika kodwa. Nyakwaramoge ma pod en LTN Luo Trending Nation kaka pile ang'ama kelo ni chendo ni denda ne Omari Nash aneno ka messages donjo kama serial iluonga ni Omari Nash chendo jamoni mbele chiene mineno mbele miyoko chakoro muru kendo next time iluongo ne kaendi mwakele kaka en kendo wan ok watek sites koro wadong wacha chiela pani macheche ubiro tero chweko to giweng'o wach mar Mr. Kede wan ng'eni wach wako analysis mar Emma Jalamo emomiyo engineer wan ok wayeny wan wach wako to waloso
wachwako twaloso kwaloso kinyalo kawo advice sawa kwachwaki bende kinyalo biro ilokori be sawa ing'e seche mwachwaki to wachwaki ni losori to seche mwaloso twaloso gima useketho mana seche mwaloso to wamiyo advice mana advice koro seche mwachwako be kopo ni winjo kwachwako wan wachwako mondo losoru ok wachwaku mondo mi nitie gima mwadwaro no wadwaro mondo mi ulosoru at least wabed gi dongruok e luowa waromuru kendo next time. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yud lemo ber kod evangelist mikwanga kaka skiza tune mari D-Star 812 star 784 hash. Kawuono utego negi ceiling board utego kawuono negi tile nikech lamo Nyasaye. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation.